marach ahinya. Ok wadhi kama rach ahinya. Mane chenro ing'eni sa koro mayo wawang'wa Ndong'a tap kana mi dakika achiel mana mar tieko wach ni Oluga wacho ni ok wadhi kama rach ahinya. Odong' mana nyundo matin to twalose. Yes. Adwa wacho ni nitie gima wasunge wacho ni robbing Paul to pay Peter. Yeah. Apani mana gima serikal timo. Okay. Serikal rob civil servants imondgi pay for healthcare for the whole country. Adwa wacho ni already we are overtaxed. Okay. In fact, apani we are almost 50% taxed. Nikech samini mkati cha ibedo tax, samini ibedo taxed. To tax ni wakia kumodhiye. Okay. Koro tax fund moment ni makendo iwacho ni is mandatory. Is like a tax. Is like additional tax. To swali mawango ni tax moko ka mawasebedo ka wachulo ka. What has it been doing? Okay. Makoro idwa ni mondi med tax moro manyien ni mondi offer basic healthcare, universal healthcare. Okay. Kapok gini poko chako bedo kapok SHIF poko chako bedo kapok chako tiyo tije to onego wangi weche one and watch enhanced scheme of service enhanced care for civil servants. Nekech gine magitimo siko mapek. Two, a watch financing. Kingio actual. Giwachoni the most important source of funds and contributions. Mawase wachoni is less than 20% of the country is going to contribute. Giwachoni the other dibedo National Assembly appropriation, cast of grants and gifts and donations. And apparently that is very embarrassing to be found on, in a government paper. Okay. Wale money America dina nonwa Roma dina do some 10 billion wa major healthcare. Koro kapo kwa address those three fundamental things. Yeah. Health Act ni onego ngi kwa umakini oluongo akendo nikech I think there is still a chance to make things right. Okay. This thing is not set, cast on stone. Ero kamano jatelo. Mane kama damu wawegi ni sakoro mawangwa Dr. Oluga jalonye chenro mag thieth gi Dr. Steve Ndong'a jakom KMPDU Nyanza. Kama we chenro mar duol